Jatend piny Kenya William Ruto yango ni duond bura mare ma UDA biro keto girmiti matiyo e twech achiel kod duond bura mar ODM. Kolose kar jot mare okinyi ma kawuono, Ruto wacho ni riwruok ma kamano biro medo piny owacho mar chia mar dhi e yiero kendo yombo gi ombulu malach. Ruto bende ne osungo ni jogo mane omiye ka owuok e duond bura mar ODM moteno piny owacho mare osetiyo makare. Ne oloso e kinde mane obago romo mar jokanyo moyier kod duond bura mar UDA. This election inakuja, we want to win by a margin of between 2 and 3 million. Mnanisikia? Wacha nirudie. This election, the last election, we won by a margin of 200,000. 200,000. This election, we must win by a margin of 2 to 3 million. Ndio tuunganishe Kenya, tutembee pamoja. And I am very clear in my mind. There is a reason, there is justification for us to consolidate the country into one. Listen to me. The position where I sit, there is enough for every Kenyan. One does not need to miss for the other one to get.